Maloyo anguro 40 osewito ngimagi e boma ma Awendo kaluwore kod muoch mar tuo mar anguro mong'ere kaka African Swine Fever. Ma osemiyo kaunti ma Migori golo chik ni onge anguro madonjo kata mawuok e sub kaunti ma Awendo mar geng'o landruok mar tuono. Jojo mani kod mathoth. Magi gin ute mag anguro modong' nono kaluwore kod tho mag anguro e boma ma Awendo. Dong' nono ma ute gi mag anguro gin ranyisi malal ma jopith mag anguro koro oseyudo e kindeno ma jumbe ariyo mokalo. Alwora mag kuondego mag dak e boma ma Awendo ma oting'o maram bende nitiere kod anguche ma owito ngimagi, bende nyaka sani koro dum kendo ketho alwora. Ng'eny jopith mag anguro ka dak ma maram jiw dendi kaachiel kod moko e boma ma Awendo sani koro chunygi omoko kaluwore kod tho mag anguro. Koro ne githo athoya ma anguro imiyo chiemo gokinyi to kiduogo tiyudo ka en otho kanyo. Koro mano obedo nwa tabu kaka jopith ma nyaka gi an sani nyawita anguro 5 madongo kendo gi sang'wa wuoyogo ni anguro madong' en achiel kende to dong' nikech olornegi. Gitemo nyisowa ni gima nego anguro nitie tuo mowuok miluongo ni African Swine. Koro ne ginyisowa yedhe moko mondo mi wabi watigo, of which mane watemo tiyo godo bende pod nok okonyo. Gima wakonyorego mae kama nweng'o wanitie, mae kama wachulo godo school fee, mae gimoro amora mwatimo godo e town ka. Anguro matin ma pod okuo sani odinegi e utegi. Anguro ni osebedo ka konyowa e yore mopogore opogore mang'eny. En gima wadago nikech en gima uso yot. E leke te en gima uso yot minyo wuoyo. Lipot ma ogol kod kaunti ma Migori e yor andika ka okalo kuom apis ma ochune ng'iyo ngima jamni tarik 17 mar dweni yango ne nitiere muoch mar tuono mar anguro ma ong'ere kaka Africa Swine Fever. En lipot makata kamano moko jopith mag anguro to ko nitiere kod to. Tuo en gima gamore. Iyudo ka moro toka, moro nitie bute kanyo, mawuotho kanyo no bende ngima kanyo. Motono be samoro nyathine dhodhe mana kanyo, nyathine to ok otho. Wabedo gi doubt nikech ndalo te wasebedo ka wapidho anguchegi. Tuo manyalo nego anguro 10 kata 30 dichiel. Pok wabedo go kata kochako ni oneko to nyaka ikuong winjegi kamoro e koka ochop kata ka ono wantie. To mano mako i Awendo mangima koago malo kadie nyaka Thika mwalo. Makuno sani aguche modong' gin mana molornegi mok nyal dhi ataka kuonde man wachich. Administrator ma Awendo Elisha Mutula yango ni anguro maromo 40 osetho kaluwore kod tuoni mar African Swine Fever kendo ringregi oseiki. To ne wafwenyo kokalo kuom jo veterinary ni gima nego anguro en tuo ma owuok miluongo ni African Swine Fever. So ne wayudo ka anguche tho, yudo ka githo to gimonego gionge. Koro kane giwacho mano to ne waneno ni ber mondo mi wakaw chik mowinjore mondo mosethogo kik ket condition mar town e yo marach ma koro town dung' to ji bendo dak e town. Mutula wacho ni gisegolo chik ni onge anguro madonjo kaachiel kod mawuok e sub-kaunti ma Awendo kaka yo mar geng'o landruok mar tuoni mar anguro. Kopo ni koro nyaka chinj anguro moro nikech gin gik ma ji chamo to nyaka timne inspection maber. Koro mano ne wahakikisha ni nyaka bedi, to maduong' kabisa ne wawacho ni mondo mi koro anguche odong' ni ngima ginyalo dhi mbele kendo ginyalo konyo jogewago, ne wawacho ni koro mondo ketgi kama ok nyal golgi, tiende ni anguro ma koro wuok onge mondo mi wa control tuo manitie ma en airborne. Kata bende ni lipot mogol kod Tend County ma Migori osiango ni nitie muoch mar Africa Swine Fever. Jopith mag anguro wacho ni juma achiel osekalo to pok Tend County ma Migori koro miyogi yath ma ginyalo tiyo godo e geng'o landruok mar tuoni. Vaccines were still not available, but the efforts are there to ensure that we got the vaccination and the pigs are vaccinated. George Juma, Ramogi TV, Migori.